Waktu semua kongo ma du mara paga cheli gani ma en Ramogi TV ko Ramogi Radio chendo kaka onene kaka isewi ni jakoro mgajuan ngoro kini machegni okinyi makawuono wagone Jehova Nyasaye erokamano kuom mich mar ngima kendo miyo koth ma bende medo chwe e gwenge ma opogore kaka pile jaduo wacho ni koth e wuon chiemo kendo wakawo thuolo makende mar kwayo hawi maber ahinya ne jopuonje duto madhi timo penj kata machako penj mag okinyi makawuono mar klas 12 nikech chunowa nyaka walosa nyakoro mgajuan to gima notimore Siaya Polo penjo ni to en ang'o malich ndi to kata kamano somo e okumba monyalo gero godo piny e piny masani kaka nyarela welo winjo kanyo kawacho ni somo ibede kod oboke moro manyalo konyi dhi okang' moro machielo moro piny machiegni idwoko ne timo makayo mayiena mondo akaw thuolo makende mar rwako owetena ariyo gavana kaachiel kod senior Jay Bonyo. Erokamano VJ. Wachak kod gavana. Gavana oyawre nya Victor. Mose nyikwara Mgajuan. Amosi nyikwara Mgajuan kamoro moro magichiewe okinyi masani. En okinyi maber ma Nyasaye omiyowa mondo mi wabed mangima. Ineno ka weche thoth piny ru gi mage. Ineno ka piny ru to winjo weche mag masira mar ndara marach motimore apaya ma Nakuru kochomo Eldoret madhano ma kwan gi Roma par jowito ngimagi kendo adwa kwayo gi mos makende ne familia mowito jogi. Bende akaw thuolo ni mar kwayo hawi maber ne nyithindo duto matimo penj mar klas 12 kata machako penj mar klas 12 okinyi makawuono. Kwayo ne gi hawi mar Nyasaye e sikunde te kaparo ni ka Arawi e skul mar Gotrateng, skul mar Misambi secondary school to skunde mamoko bende nya skul mar Agoro Sare skunde mathoth mondo mi Nyasaye otelnegi mana kaka nchano wawacho juma mokalo ni wendo ng'ao e thuolo mitimie penj ni en thuolo mar horuok Victor nikech en thuolo mag gik mang'eny ma richo bende timore koro wakwayo nyithindo jonyuol bende e sama penj ma kama timore to mondo mi nyithindo bed gi horuok kitieko penj tichak idok mana dala yweyo kuom jogo matimo penj ka dala to nyithindo mantiere e skul bende ma ok en kinde mar mor kata kinde mar wuok oko mar skul inyalo dhi ipo kama masira moro ma samoro nyalo maki yo moko winjore. Erokamano ahinya. Sini oyawre VJ. Erokamano. Nyasaye oriti maber. Nyasaye oriti. Gima notimore Siaya ne ok odwa penjore. Penjo duoko ne tama yudo nyaka kawuono. Wan mi jo piny chieng' moro achiel. Siaya ka baba. Wabiro Siaya koro gibiro yudo duoko ka wachopo. Erokamano. Igni ariyo strong. Maber. Erokamano. Kendo duoko ne Nyasaye erokamano malich ahinya. To ahinya to joneno mago. In fact ma idwe no. Ma idwe ni. Okay, dwe mar 9 nonyuolo Ramogi FM higni 20 mokalo. Wapengo wabiro dok ir joneno magwa gi jowinjo magwa gi report wa mar higni 2 to wakwayo ni ka wachopo to girwakwa maber. Erokamano ahinya. Mabende gima rach ne misebedo kiluwo? VJ yiena monda wachiem na kama gavana utiko godo ni wakwayo hawi maber na nyithindo duto e Kenya mangima masani koro dhi timo penj gi mar klas 12. Ng'enyne kisetieko penj mar klas 12 to gimoro jadonje pachi kiwe ni koro initieko sikul. Koro nitie kaka kiwuothe koro gweng' ting'anjo. Nitie kaka koro iloso gi ji. Ahinya to ka nitie jopuonj mane puonji mane ok rieri godo ahinya. To nitie kaka idwaga ni los kodgi. Tadwa paro ne nyithindo kata sani ang'e ni gisechako penjo gi winjwa wang'e ni wache giang' no chopnegi. Ni ma en nokang' machielo. Okay. Nitiere okenge mang'eny mbele ka ma kaber to pod gibro dhiye. Wan en mna mar jiwogi. Ni giti matek gigo duto magisesomo higni 12 nikech ng'eni penje mar form 4 ken mna gigo mupuonji e higni 4 manine secondary kende. Moko bende wuokie e primary ka nikech ing'iyi ni to higni 12 misesomogi. Ang'o miseng'eyo. So en mna mar jiwogi ni mondo gimed keto kinda to gimed ketie Nyasaye mbele. Kapok ichako penjo moro amora kichiewo gokinyi tilamo Nyasaye nikech Nyasaye bro teloni, Nyasaye bro yawoni yo nikech Nyasaye ni en
e wuon gik moko te. Ko kikete mbele se gige meduto mitimo to nyalo bedo kayiem. Koro ko pogore gi bedo ni gitiyo matek to gimede lamo. Bro dhi kodgi maber. Gik mabeyo ma pani ok nasebedo kaluwo but na neno kotimore maber VOJ. Inyalo paro apani jumbe 2 mokalo e chenro marwa mar kaka waneneni. Ne nitie ywak to kendo nwawacho ahinya weche mag arita mag nam lolwe. To ne wapenjo ni to higni karibu 2 nochuog kambi mar Kenya Coast Guard Mbita. Tang'ome pod bedie ni nitiere rochruok mar arita ka jolupo odhi e nam to gibedo gi kiawa mang'eny. Nyomora matek mokalo kana winjo ka jagoro mongirore e migawo mar arita PS Raymond Omolo olando ni koro gidhi chuogo kambi mar Kenya Coast Guards Mfangano to gimoro Homa Bay to gi dho wedhe mamoko. Nikech mane manwa wacho ni kapo ni Kenya Coast Guards nitiere adiera to dwarore ni gine makoro gi patrol nam maging'e kuma tong' Kenya nitie. Maka gineno ka jolupo mag Kenya dwa temo ka gima dhi kalo to gono oyo kacha koro libamba kikuchopie kanyo nikech mane tijgi. So nyomora matek mokalo kana winjo kolando samanye gine Arambe ka Kimba Secondary School. Arambe mabende nyodhi maber kabisa. Erokamano ne osiepwa Silas Janam manowuko kuom gima notime sikul manosome. To kende kwayo ni ji mang'eny kanisomo kamoro dogie skul mondo ing'e ni to sikul no chalo nade. To gi gweth ma Nyasaye omiyi godo. Ing'e ni onge gweth malich maloyo gweth mar osiepe. Dogie gosiepe ni mokari 3. To ng'e ni to sikundwa ni kata ka en test tube munyewe laboratory, kata ka en desk mujiwo godo sikul, kata ka en otanda munyewe sikul, bende bedi gino maber kabisa. Erokamano. Yoro weche mag somo no amba go erokamano ne engineer Alex Wasonga Gor. Yes, engineer Binyeni Garambe. Yes, Binyeni Garambe. Mar konyo nyithindo ma dhi e sikunde mopogore opogore chakiga manyien. Erokamano nya. Wada mana mo Kenya kwa Mgajwang ma en chenro makaka wanene. Fred apan nase mi thuolo miwacho maber gi marachni. Tuye kikwil kodi. Gavana. Erokamano apani modong' wabiro mana goyo kwadhi. Erokamano. Ma wiye nye wan gi wendo ka. Wendo ka ondala 4. Weche no bedo mang'eny ndi. To wendo ka ger kiragi nyomio weche mosebedo ka wachore State House gikone koro ne gimoro machielo chako timore ma ji goye mbaka nyaka wuono. Jatend Azimio Raila Odinga noyudo thuolo mar donjo State House. Macha no doko limbe mare mokwongo nyaka ne obed gi yiero higa mokalo koso namo. Mana maji neno. Bonye wachang'o? Wacho ni mana maji neno nikech ing'eyo VOJ. Kanye picho wuok ni jatend kweth mar Azimio to mabende ogai mar party mar ODM mose wacho ni pok giyango jatend piny Kenya William Ruto kaka jalno mano yiere yo maratiro karibu higa 1 gi bathe nyaka ne wae yiero to gi jatend kweth manok Pio Wandai mabende osechung' kar tiende ni gin William Ruto ok giyango kaka jatend piny Kenya bedo ni nye gichopo kanyo nyomio mbaka nyaka gore ni to kendo obedo nang'o. Mbaka nyaka penjo bende nyaka penjore ni to ng'ama noluongogi manyegi dhi kuro. Kata bed ni wacho ni wendo jariwoga wichi. Sama wendo ni e dala to kata bed nunu gwandoru. To koro iuma. To king'iye yor siasa en ni nyaki penjri ni to kara ng'ama nyogwelogi mokwongo kuma nyagi dhieni. To ka ok giyango jatend piny Kenya William Ruto. Kendo kisungu moro wachoga ni we do not recognize him as the occupant of the State House. To chopo mane gichopo kanyo no nyisi ni samoro gin bende nitie kaka koro chunye gi koro gidok chien. Ochako tur nikech ing'eni Fred nowacho ni deri kosedhi kalang'o to lao tek. Nikech kata mna yip bende samoro kinyal yudo kata mna kumo puke wena kapo no yange nyalo bedo matek. Koro chalo ka gima gibende chuny gi osegore ni oyo osetimore. Nikech higa 1 bor VOJ
To bende kaka waneno kaka Kenya dhine mondo jogi ne yie ni gidhi bet piny e weche mag bipartisan talks kata miluongo ni National Dialogue Committee mitelo negi Kalonzo Musyoka to gi Kimani Ichung'wa. Nyisi ni nitiere dok chien nikech gimomiyo ne gibet kodgi ne giwing'e gi chunygi maber ni nitiere ng'ato motelo to ng'amotelo ni noyieri mochamo muma mokbetie kom. Koro mondo walos kode kata bede ni johera watu wawacho negi nok wayange, lakini nitie kaka wabende wang'eyo ni ene ang'owa ene jatend piny. Emomiyo bedo ni jatend Azimio Raila Odinga to go Pio Wandai to gi jotelo mamoko mag Azimio manye ni kuro nye ni State House bende chako ng'iso johera maggi gimoro mwasiko wacho kaka ni siasa ni oken wasigu. Inyalo bedo ni niyo endere nikech jatendi kata ng'ano mihero miluwe yore mag siasa wacho ni gimoro lakini gimotimo to pogore gi gimowacho ni nikech didi mwaseko ni iyudo ka ja siasa no mako chung' matek malich motegno to ka piny mudho donja ne to kidhi sidas mana toke waka gintiere gi madho chae kata chae chupa achiel gi riwo ma jon jawuoth ni koro gikete aketa to girewo gipoge gitone to gigombaka to ginyiero. Kidhi e od bura kidhi e cafeteria kuma gibetie godhiambo kata sama pod giweche thimore tiyudo ka gibet gigombaka ma gijakore bat to ito kucha timako beti ng'ani okwadwa ng'ani okwa support mana kaka pichni gi koro ng'iso en mana mor. Aneno ka Mheshimiwa Pio Wandai liso gimoro. Nitiere moro ma ng'ato noketo ka Opio Wandai sama en siato ipake ni intellectual yuomo gimoro ma koro wang'e momiyo no kotuomo gimoro ng'isi ni en mor kata gin kuro gi mor nikech giriwore achiel gin jo Kenya. Koro jogo ma bende jogi ma wafuasi mag gi moherogi kikimak kuot ne mujumbe moro ni nikech iwacho ni siji no dhi State House to koro ni koro iluonge na ndhoga nikech inyalo penjo ni to koro jo Azimio manye ni State House gi tend Azimio manye ni State House gi gin bende gin ndhoga koso gin to ne gidhi adhia wendo tichaki penjere ni to kara State House ni ka ng'ato dhi ng'ama luongo ji ng'ama gwelo ji madhi kuro. So japiny onego bed ni iketo mahino ahinya mari e telo maber maloko ngimani. Iketo mahino mari ahinya e gigo min interact godo gik mituomori godo machiegni tok ni siasa matimore Nairobi kori mako matek ma in ka indala to ni ng'ano kwadwa ka MP mokidwa chope liel to kori kasem na giui no kwadwari nikech bro bedo matek ka koro Pio Wandai odhi Ugunja to bet gi jogo to ng'ato penje ni to kucha nyie omeango mani konwa ni jok manodhi kucha ka ndhoga inyo yeni bro chune ni nyako explain negi kaka ne gichopo kuro to gima ne gidhi omo to bende nyalo chuno gi mondo gibeni kata ng'ano no kwa moso wan ng'ano ne wadhi kuro to kwa neno lakini picha to timo ang'o nyiso gi mopogore. So emomiyo siasa kae bende Kenya osegwatwa malach kit siasa wopogore gi siasa man watimo 1992 manitimo 1988 97 girigo. So piny oselore ka siasa nitiere to bed pogruok mar paro tok pogruok mar gigo matindo tindo makore miyo ni ng'ati luongo na ndhoga ng'ani luongo nang'o ng'ani koro in kichung' tidwane yanye nikech no timo gimopogore gi gimitimo ang'o gimiparo wacha nikech chopo kamoro kaka koro no chopo makoro Wandai to gi Raila to gi joma moko nye gine State House ito japinyi penjo mnani kion kendo nye makodha kana neno ka ng'ato konio ni jo Azimio go gin kinge manyo luongo gi ni gin no koluonge gi tend piny mar Kenya to nya penjo ng'ata achiel e group moro wantie ni to kinge wuon kar jot manye jogi nitie ni in ka koro VOJ kaka koro jagwelo waga wabiro to wagombaka gi jaduong' dalacha ni kora bende
abu krato kase chopo kisegwela takone Fred bia ini oktimare oktimare ine wuon welo ine migwelo jogo mitima ngo midwa nobi to nikech bende piny Kenya en piny mosego atwa malach pogruok mar siasa kinde duto okongiso ni wapogore kaka oganda wan joka ng'ata achiel to kendo gino nyober maber ko nikech neno ka koro iwacho ni tend piny Kenya nye nitie twech achiel to mano ema bedie maber ko oganda duto ni kanyakla to weche dhi maber to ngima dhi maber nikech ko chuni Fred to kitimo ang'o okilos emomiyo ni neno ko chuno je emomiyo pichnigo kuom ji duto manyodhi State House ma kende mo orengo ne magi pichni kende manye ji oshare mang'eny an gi ji mang'eny mang'eyo manye ni kuro to gin gigolo na pichni gi alunda an nyewa be nyewa antie to ono kochuno emomiyo magi go kwa losie ma ema nyochuno erokamano kapok amiyo Fred thuolo kingi no biro tieko ndalo ang'wen bentie ber moro mane okelo na Kenya mopogore kod neno ni jotelo ariyo ma ok modre pigi kuom thuolo machielo nyorado State House ang'e giseromo Eliend Mukami kane gidhi pako Gor Mahia gi FC Leopards giseromo to kata kamano kama ni romo ni State House ni en kama yiedhi ber mar biro mar ja King Charlie ken no kuna no kikwa luongo ni King Charles waluonge ni Kingi Charlie maradi koro ber mar biro mar Kingi Charlie Kenya ka to awacho ni en mna nyadhi nikech ing'e ni king'iyo piny mar Uingereza gigo duto mitimo ng'enyne kata kony ma Kenya yudo wuokie executive motelne gi prime minister so biro mar King kamano en nyadhi moro manitie to gi jolo kuma ne nitiere be ni kwayo Kenya moro ne nitiere ne piny Uingereza koro ojola ni kucha to na dhi to na gin gi kwayo machalo kama koro ne uru kaka dutim ang'owa dutimgi but chutho to en nyadhi nikech en nyaka no bed king apa ni dweche karibu 5-6 Kenya e piny Commonwealth mano okuongo limo mano en nyadhi malich ahinya ne oganda ma jo Kenya nikech nitie pinje mang'eny nitie pinje moko ma pod ginie wakoloni to nyokodhi to bende nitie pinje mang'eny mamoko onge kita Afrika ka to nyokodhi to yiero ni mondo bi e pinywa mar Kenya ka nikech no yiero dhi kata New Zealand kata Australia mago jodhi lakini Kenya ka biro neno nitie nyadhi mang'eny to bende kaka wasewacho pile ni nitiere orea moro ma jatend piny Kenya William Ruto dwano bedie king'iyo tudruok mag pinje maoko mano bende nyomede nikech inyalo paro kaka nyoloso kane gene UN General Assembly ma bende ja kingi kanye chiwo twak mare bende lieko gigo moko manowacho kucha so ena nyadhi manitie to kimaendeleo kidongruok to piny mar Uingereza mna dweche 2 mokalo ne nitiere chenro mag dongruok mang'eny mane gigole hola mang'eny ma Kenya makata gimoro midwa los Nairobi kama iluongo ni Railway City ma kuma railways nitiere sani to gi kuonde kaka Landimawe to gibiro kuma neno evangelism nitiere ni idwa loke city moro malich ahinya mano gine magigole pesa bilion turi mang'eny makata pani jatend piny William Ruto dwe mar 8 ne ni kuro Maria Okanya Yanga so magi gik mosebedo kotimo bat mar biro jo kingi ni to gini karero ne yawe pile kech uru be no yawe ndalo moko ivyo jay nase koni ni chieng moro abroterie course Kenya School of Government to course ni bro konyi ng'eyo gigo ma sirikal timo nitie commissioning nitie launching mago gik mopogore owuru gima notimo kinde cha ne gi commission to gi ground break koro manye Ruto dhiecha to koro nye gidhi yawa Yanga gedo so magi gik mopogore ki abro kaka sirikal tiyo erokamano abro teri Kenya School of Government ibro nagolo na gimoro matin mana mar fair kende kwa dhi kabete erokamano Fred
kingi obiro chal ka gima sigu mar siasa moro manyo nitie cha ne chal ka gima oywaye handbrake matin. Jatend Azimio Raila Odinga omosore gi kingi, ji nyiero State House. Ne neno ka gima lwasi maber, ji was missing in action. Victor, kapok adonje e kar siasa, to Yamed achak gi kar limbe mar kingini. Ipenjo ni to konyowa gang'o. An gi kaka nene, onge gima ne biro mar kingi okonyowago. Fred, ing'ino chuni mo milose. Mane momiyo wacho. Makadi poni no okonyowa to samoro no okonyowa ni no miyo William Ruto obedo Kenya ka kuom thuolo mar wik achiel moko dhi oko. Masa mora pani ka no romo omose ni to jomoko ne wache mbui kacha ni ngeni William ne kone wana ni idek matin to diro ka idek matin de yudo ka wuok lakini kata kamano jalop na ni oko no miyo bedo nekech Victor ok ni e yo marach lakini kwa ng'iyo setup mar kom kingi to kom kingi en ng'at ma inyalo pim gi ker mar Luo. Okena en head mar wacho ni en head of state, okena head mar government. Head mar government king'iyo kaka constitution mar piny Ingereza en prime minister. Koro en ng'at ma kobiro ka to nyalo loso agreement moko kata weche mag ohala kata weche monego bed ni nderni gi gik mamoko timore en prime minister. Koro kaka gitiyo gi prime minister en prime minister head mar government. Koro kom kingini gi dongere wacho ni en ceremonial. En ng'at mantiere. Koro ichalo gi kaka ng'at mawacho ni ker mar Luo masani odhi e piny Uganda. Koro en kodhi kuno to dhi mana ka Limbe. Koro kingi mar piny Ingereza ni biro nani kopogore gi nyadhi ma JB osewacho onge gima chielo ber moro mane obiro. Apani no obiro Limbe nikech odhi Karura kucho gi kuonde mamoko duogo neno ka karo jorotenge gi pod roteng adier jok mane gitelo negi. But ber minyalo wach ni gino no biro kopogore bende gi samoro ni international media nyo ng'iyo kata nyo rango Kenya kaluwore gi nyadhi ma en godo. Tadier mantiere ni komar kingini king'iyo kata mana piny Ingereza mbaka masani gore e pinje jowagunda go no ochalo gima mbi mayande ne en godo sani koro dok chien ma kata jowagunda go kata jo Ingereza go be sani go mbaka ni to bende wadich gi komar kingini adier e century ma wantiere sani ndadhu mare gi pek mare manen godo cha sani dok piny making'iyo bang' tho mar Queen mbaka nogore mang'eny bang' tho mar Malkia manchane otimore hapa ni iga mokalo kok aligane mbaka nyog enen iga mokalo mbaka ncha gore mang'eny to be wadich gi kom mar kingini nikech king'iyo en gimi wacho ni o symbolize kit telo ma ndalo ne osekalo kit telo ma king'iyo piny masani to koro chalo gima dhi nikech ndalo mane kingi ne waonge gi weche mag demokrasia koro ne en achiel mar unity ne en alternative mar demokrasia to kawuono king'iyo tido ka oken kaka nonego bedi. Mar ariyo Limbe ne ni nyeo paro ne jo Kenya gik mang'eny. Achiel gin thagruok mane jo Kenya no kalo e lwet jo wagunda pachoka mak mana ni katodoko ni riwruoge mopogore nyaka ker pachoka incha ne wageno ni nyodhi kwayo ng'uono kuom sandruok mane jorochere osando godo jorotenge pachoka ndalo mane jo Kenya kedo ne uhuru. To bende ing'eyo ni jorotenge mang'eny ma pachoka nowito ngimagi e lweny mar ariyo mar piny mangima to gi lweny mokwongo. Achiel kuom kwerega ne owito ngimane e Second World War ma ok oduogo. Koro nowaparo ni maching'e ni ne lweny mane chune ji mondo dhiye ne ok ni chuna ji ng'iyo ng'at ma samoro koyud ka gineno koyud ka bade dongo kawuono mwalimu kama kwani ni kora nana ochelo inok do wi koro in gi moko nyima no nyuoli modeko dine nyuoli ndalo cha dino kawe dikora jama uma en dino this ginene en dino di koro no wageno ni odhi kwa mon mak bana ni king'iyo kaka no wuoyo kizungu ne wacho ni en very cautious ne okodwa admit liability
nye ok owuok oko kwayo ng'uono na dier nwa sandou ne wakawo kwereu ne odhi kocha koro wakawo ting ni iwinjo ka gino ombeke mana mayom emomiyo iwinjo ka nachako ni kawacho ni nochalo ng'ama oduogo yudo ka jorotenge be pod gin jorotenge adier to bende ginyalo telo negi giwegi koro aparo ni onge nyadhi obiro limo gunda onge pek malich ahinya mwanyalo wacho ni gini ne obiro nwa godo kingi ne nie Limbe ne na tourist anyalo wacho gi dongere emomiyo odhi oneno for Jesus kucho jomage madhi kuno okwelo moa oko mabiro neno gik man Kenya odhi oneno ewi Limbe no o inspire gimino ni confidence ne weche mag tourism mar Kenya ka kingi mar piny Ingresa ne nyalo biro matiende Kenya is a safe haven biro daro manok kende bang' piny China gol advisory magi e paro manyaka wagol e wiwa Victor wach moro ni ng'ato pod odhi obeti noneno ni en kingi momi ineno ka dhano pod luwe pod ineno ka pod wan gi paro moro mane ni kumo ni odiero ne en ng'ama lich ndalo mane watindo ka jarachar chieng' moro biro karuta kata chieng' chiro kati nene mana oyugis tineno ka nyithindo te lokore ng'iye ne waneno ka jarachar ne ng'at ma superior chuch malich ahinya somo gi lony masani omiyo waneno ni kare dhano en dhano waromre ma kingi maduong' malich en mana Nyasaye to governor we apogra kodi matin sami wacho ni biro mar kingi onge confidence mora mo inspire weche mag tourism adwa koni de kedhe piny mar Uingereza nitie ji ma pod chulo dhi neno kuma kingi ni odake Buckingham Palace to gin kode kono ni no biro Kenya ka nitiere kweth mang'eny mibiro yudo mana ka dhano idho ndege achiel mopong' ni gibiro neno Kenya ka Fort Jesus kata kanye ginene picha kamoro manomulo ni gidwa dhi mulo gibende kanyo gitimo ang'o gibende nitiere sekta mar pinyno ma pod ng'iyo royal family ni malich ahinya ma kamoro amora modhiye to tok kose akuro nyaka gibede so an gi chir ni wechewa mag Limbe boro dhi maber nitiere ndalo mabiro ka mwabro yudo ka nitie ji mang'eny mabiro kowuok Australia mabiro kowuok New Zealand giri mabiro mnane na ng'owa ibro do kata hotel maponi kanyo no ninde hotel manyo ninde makori ka kani monde nind kuma ne kingi oninde to mna milion achiel to nitie jogo mabro chulo so mago nitie mago timore par mna kan Obama biro Kenya nitie ji manowuok America mang'eny gi pinje mamoko manoluwe mna ni biro ni to Obama no dhi kanyo Obama no nindo kanyo nikech mano e morgi mane momiyo gitimo ang'o gin gidak nikech giluwo weche mag royal family go kabisa to sama gibiro to donge giwe gimoro kara mana tuk manyore ko chimo pasa cha jomoko bro laro ide maber malich abede kama kingi no bete jo an kan won tuk no to koro becha ni mna malo ayie kodi kanyo JB ni kuom weche mag Limbe kuom weche mag Limbe to konyal tamore nitiere confidence manyo kelo nikech inyalo paro ni juma mokalo cha kingi mar Belgium ne ni pacho ka manyo dhi nyaka Kisumu no dhi mana ni gima Queen Malaika ma Netherlands ne nitiere manyo wuotho koro gigi teto kelo confidence ni piny Kenya we kun mani sabori tedo gi weche mag njore ng'eny gi gik mamoko go makanyo to no dwa konyo mak mana ni gima temo wacho ni paro moro mane nitiere igni mokalo ni kingi ne ng'at ma luwo tok Nyasaye mani masani koro onge kibire weche mag siasa Victor nekech sa gwewie aparo ni gima nyo timore kama be achaka pogora gi JBN ni Limbe mar Jakom State House mana kaka JB wache mana kaka JB wache mondi en gima nyo otemo kelo picha moro maber ne piny Kenya notemo kelo picha maber ne piny Kenya mak mana nitie be joma nowe koyi nitie joma nowe gi koyo ma jogi oparo ni to motimore ni ang'o madhi mbele diponi kare nitiere conversation madhi mbele nekech Victor mondo mi Jakom ne yudre
State House kata mondo mi nyodhi wawacho ga pile ni e siasa onge gima timore apoya gigi te gin gik mochan to king'iyo chieng' mane ilande biro mar kingi pacho ka kapok olandi biro mar kingi jakom nyo olim gi jambetre mar piny Ingereza machalo gima nomiye briefing kapod ok oland gini publicly ni kingi biro koro miyo kingi to ne ok nyal donjo e dondruok ma pacho ka kingi ka biro kata wendo ka biro wendo makoro romo ka e rang'iny mar kingi ywaruok kuma pacho go samoro ne ok onyal donje en koro ko biro to yudu kaka un ok odwa ng'e ng'ama rach ok odwa ng'e ng'ama nokwalo ombuch ng'a ok odwa ng'eyo ng'at malawo dher ng'a en no biro mondo mi oyudu kama untiere ni mak mana ni bedo jakom ka no dhi State House no kama JB wache ni nitiere jok moko manotelo manotelo mak mana ni joka kora paro ni mae sama onego beni koro gidhiye nikech ne gidwa dhi awiye me wacho ni dhi to ber yes emarach ng'ama okwongo dhi ni ema no okwongo dhi to king'iyo picha cha Victor tibiro neno ka nitiere gima ne miyo penjruok moro biro nikech king'iyo William kech ing'e ni e siasa ka wang'iyo maybe Bob director inyalo nyisowa video ma jakom yogore gi kingi chali mar adek mar piny Ingereza yes mano pia wandaye gi jakom Raila Odinga jagoro maduong' mar UDA gi jatend migao ma tourism ni kanyo ineno William king'iyo kanyo to ineno body language margi ma bang'e ibiro neno ka William ogo bath jakom kama oteno obgei nikech chakgi ma William ne lure gi kingi to siemore kingi ni mang'ane yes okene wuono welo okene no introduce gi protocol dictate kamano to ineno ka sama William ochopo kacha to jakom ochungo kama obede mondo dhi orome kingi mondo William omiye introduction matine ong'e to ok ineno ka kingi ok odhi kama ne jakomo betie ineno ka giromo ka kingi pod ok obet matieni kopogore gi William to ne en nyadhi mane wuok ni kopogore gi William pacho ka to nitiere jatelo mar ariyo ma onyise ni bas koro otoyo cha neno koro jatelo cha koro king'iyo body language margi to ni neno ka nitiere tudruok makare e kind William to gi jakom e kinde duto maromo ina gitimore wang'iyo ga gima ok wachnwa gima ok wachnwa e wach koro yes gima ok wachnwa no e wach iwache gi dongere ni non verbal communication kech neno ka William sama koro neno kingi Jacob jakom no neno ka entiere kendo nyiero obwonjo oyaro bade kama oyaro bade kama yaro bade kama no tieno chalo ng'ama umo jakom ni nitiere kaka wan wang' achiel ineno kendo ineno ka omor godo makineno sama kingi okomo samosa jakom to dhi ochungi moro dakika moko ochung' minyiriro moko bang' jako bade giparo go ndalo mochalo ng'ama moso ng'ama ong'eyo to mamoko ka ting'eni no mosa e dho kako okalo kaka omosa to dhi to kogi kum jakom to chung' jakom wuotho biro okawa tuwa kama obetie obiro koro giromo gi e diere koko jako bade ka itiwinjo ko chalo gima isi ni kare intie iwinja koro kare yudori koro mae ochalo bas itimo chalo ni itimo maber kuom biro koro kingi ne ok nyal donje gwandruok ma pacho ka mar ariyo mana kaka JB wache wawacho ka pile ni josiasa te madhi State House gima ok dhi gimantie gima nyaka japiny ng'e ni josiasa chalre gi joka ng'ato achiel gi joka ng'ato ma wawacho ka pile emomiyo wawacho ni gino kik ikete agogi gino kik ikete chunyi inyalo mana lieri agoge nitie joma ne onindo ok otero bang' jakom dhi State House ma giwe to koro jakom oketho gini nitie jomoko nowacho ni asekire joga beda kicha adire rot mora ma onyalo ronyo godo State House ok donji to kane gipo ji mang'eny no poko neno jakom State House mak mana ni gimi chaki penjuri mabende wasewacho ka gi JB ni kwan mantiere nyotie kisama jakom noromo gi William Mombasa kane jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo no keto ji ariyo gimoromo koro mamoko gite to mana mbaka nyaka man Bomas kate ji ne penjore ni to ntiere winjruok jakom dhi tiyo gi William gima dhi mbele mantiere ka eni weche te mag koro koda giromo koda jakom oko dhi State House
mana kaka JB wacho ni mae to samoro nyalo bet ni romo manone elela but rombe ng'eny nitie rombe madhi mbele josiasa romo e tok pasia mang'eny erokamano penjo achiel kende kapok odhi ajenda moro machielo romo ni ma State House nogonyo jood bura mag ODM ma osebedo ka ochung' kara gi party ma osebedo ka dhi State House keto ODM kama tek ok ni gonyo jood burago nikech ing'eni jood ODM to pod bro go korgi but keto gi kama tek nikech bro penjo ni to ka ot manu kwero wani kikwadhiye tema koro tema ng'owa yudwe koro wan nyithindo to kara koro ang'o mitamo wadhi ineno nikech VOJ nyalo paro ka utindo to nitie udi moko ma bende ni kwere ni kan odi ng'ane gi kidhiye mano ne nitie ma bende ko winji ni no ne ni kifore kanyo to bende mna del nikech samore wacho ni nitie kaka jogo gin to akoro joma no kwere ni kidhiye machakoro ne ni kacha keto gi kama tek nikech japiny dwa ng'eyo ni to kanu tamoru ni ng'ane kikwayange ang'o manotero to kata kuwacho ni koro ni kiny no luongo mondo udhi utemang'owa umose utemang'o kanyo kende manyo dhiye ng'at achiel kuom jahera mag Raila Odinga moro no penja ni to kata Uhuru Gardens ok na gidhi gi mosie nikech Uhuru Gardens ok en kar jot jatend piny no penja ni to kata Kariako nye wawinjo no dhi Kariako dhi Mamalusi dak ne gidhi rado kode kuro no chuna ni nyaka girado kode State House nikech owinjo malit ni nokone gi ni ng'ani okwayango ng'ani ok jatend piny mwati mang'owa manyaka wabed ni koro ni ene mwanini to koro ni kam idhi rade gi kingi ni to mna kuma ng'ani odake headquarter mare mopenjo ni to donge kata kambetre kuma mbetre mar British High Commission nyicha nitie budho moluonge ji dak jakom gere nyadhi kuro mondo kure magi mose no chuna nyaka gidhi State House koso jogi nonego bene lando gini kapok gidhi State House ni ogwelwa e gago nikech kingi nitie nikech joka ne gikone gi nokolando to Victor kama nitiere mbaka moro mumaka kisomo Luka 7:39 miyo moro ma ne timo timbe mag ndhaga chode mane Yesu nowacho ni ka dipo nitie ng'ata ng'ana pok otimo richo kwany kidi goyo Nyasa Maria dobe ne en gimutemo pimo godo mbaka mar State House ni koso nana ang'o bed no chalo gi mano ang'o bed no chalo gi mano nikech adiera makende VOJ en ni nitiere jogo momako chung' mar ODM ne matek ni gin ok giyango jatend piny makata romo kode kata mnadhi kamoro amora ma entie gin ginene richo nikech nokonegi ni wan nokonwa ni wan kaka jopati kendo giluongore ni jopati ok wayango William Ruto kaka jatend piny Kenya to koro William Ruto mok wayango kaka jatend piny Kenya ni to kar jot mare log tich mare ema koro joma nokono no ok wayange ni timang'owa nyone kata bed mnani nye en gima kisungu luongo ni a very noble and state-like visit manya gidhiye to pach johera gi bro dwaro en mnani ok gibi pimo ne gi but bro dwaro ni gipim ne jogi ni to ne gichopo kuro nade ang'o manyomo no gitima ang'o rado gi ng'ani Kariako rado gi ng'ani Uhuru Garden National Library kama nyodhiye Karura kuma nodhi pidhe yien rado kode ni kamoro nitie ni Nairobi Street Kitchen kuma nyodhi ng'ie weche jo entrepreneurs ang'ango ne nitie kuonde mang'eny mane romo ni nyalo timre ang'o miyo nye girado State House kende johera margi bro bedo gi penjo no to kendo bro penjo gi kabisa nikech thoth ne jo mbetre gi jodongo ma wuok oko mar Kenya mabiro samoro dhi nyaka Capitol Hill romo gi jakom moko bende lime ode makare okay Fred Victor mapio kar log tich maduong' mar piny moramora tahinya piny mar Kenya en State House ng'at man gi teko mar dak modak kama kom ker nitie
en State House. Koro ng'at ma samoro nyalo bedo gi paro moro ni kingi ema no orwako jakom State House, mano ng'ato manindo. Mano paro maonge. Mano samoro paro ma ji jiwore godo ajiwa. Idwa temo golo go Nikech king'iyo kama ne giromeni ne gine gimiluongo ni banquet. Okay. E banquet ni mae en nyasi mar jatend piny ma odhialo godo wendo ne. Koro mana kaka JB chako kawacho ni iluongowa e dala par jaduong' mchaka. To senior J obiro gi seniority mare. Kaeto Ogweno bende obiro. To ng'ato ok nyalo wacho ni ng'eyo ni Ogweno to Victor ne ok oluongo. En obiro mana nekech senior nekech mana JB motimo ang'o emo luonge kanyo. Nekech Victor banquet ma iluonge welo ma ideo. Ma emomiyo kingi ne ok nyal dhi romo gi jakom Capitol Hill kata British High Commission residence mare. Nikech kacha koro oseduok viwango cha piny. Ka jakom dhi kama British High Commissioner odakie, mano tieni koro gicho osedok piny. Kama ne ji rome level mar mesa man malo ne en State House. Mano era ng'eny ma malo mogik. Ma kata mana kingi ni kasa ma welo gi odhi, to ineno ga kata mana jakom kata mana US President. Kasa ma jogi odhi e meetings mag unga ka gima moko te. Tineno ka oluongo jotend Africa gi. Gibedo godo e mesa. Kata mesa mar Queen koluongi e England kucho, tiende ni un jo mideo. Koro jakom kaka achiel kuom jok mideo pacho ka. Mesa mano nyalo bedie mapek mogik. Ne en mana State House ma ok onyalo wacho ne ker kata kingi ni State House to kabiro kod ji biro neno na biro aromo gi bwana cha. To bende ng'at mane nyaka chiw approval makano odagi ni jakom ok bi State House. Ne en president, ne en William Ruto. Mi neno ka bang William Ruto kose wuoyo, osechiwo president speech mare, ji oamale kom nyaka kingi. Kingi bende nyo ochung'. Matie ni pacho ka ng'at man gi mbi gi telo gi duto te en William Ruto. To en wuon State House, en wuon ot. Mako tamore to kibi nyise ni amba biro lakini nyaka bi gi ng'ane. Bedo Raila kara bedo jakom tek ni nyakora Mgajwang'. Kendo ka kuwuoyo ne jodongo, pacha moro wuona ne jakom en ng'ama lich e telo mar piny Kenya ka. Mongo gima nyalo timore ka ok okete. Pachi ok wuondi, pachi no wacho ni kare. King'iyo kata mana meeting manyocha notimore KICC ka mar climate ma jodito te mag Afrika ne nitie. Jakom nodonjo kucho ma kodonjo kacha to nyaka rigi ji mane ok ong'eno biro no ka ji ochako neno madongo dongo. To king'iyo kata mana meeting mar devolution manyocha ne nitiere Eldoret higa ka higa nyako dhi. Tiende ni en ng'at mideo nikech gima mi idewe, gima mi bedo jatelo Victor era ng'iny no ni nitiere joma luwo bang'i. En ng'at man gi bath piny chiegni nus. Koro ok inyalo igno ng'at machalo kamano. Kata idagi, kata ok idwar jakom, kata oberni, kod ok oberni, gima duong' mantiere ni ok en jatelo minyalo weyo. Ma emomiyo nyaka jotelo ma ok en jatelo tela. Ok en jatelo tela. En jatelo ma kata mana kirne. Ndalo moko na ago mbaka matin gi senator moro ma oseretire. ma Kajiado. Mositet. To maja ting'e ni Masai. No nyisa ni kata mana William owuon. Kik idhi ire kidhi racho jakom. Kinyise ni ine minyalo mako ne ruadhi cha. Embo ng'eyo mbi mar bwana no. Mok idhi godo kiwuonde. Ero kamano. Odhiambo ka uma japuonj ni mwalimu ni e holiday kawuono. Asedonjo kawuono kendo winjo maler. Oyo. Wuodu ma osebedo ka ng'wenyo iti koyudi ka ibilo gimoro ka jirani. Kadipo ni en be yude kodolore obilo gimoro kono. Dhogi nyalo moko. To kata kamano, pile wuoro ka odhi ka jirani to ikowe gi gimoro e san ma ji te nyalo bilo. Opogore gi nyithindo mabet piny ka jirani chiemo eka duoge lwer gi nono. Bedo ni wuoro dhi ka jirani okolo ne jirani ber. Embe mong'e gima ber gi iyi. Be okobor kogizo ni jirani osaye gi gimoro. Ong'e gima kichamo to iyi nyalo kethore. Nimbe kaka jirani ni yatek. Ano ada. Nyakwara Mgajwang' mano limbe mar kingi
chali mar adek manyocha utimo Limbe Kenya kanya kwa Ramogi Ajwang weche thoth ni waduogo wang'iyo ni to nyalo bedo ni kata mibadhi tinde irieyo nyaka budget ma endi bang' ka kodola mar budget ngiso komiti madundo mosebedo ka nyime kod kawo pach jopiny Bomas of Kenya ka jomokalo chien ne ging'iyo weche mag pek mar ngima kama jolony bende ne ogolo pachgi ewi wech mar pek mar ngima. Nyalo bedo ni Kenya lalo pesa mathoth mokalo kokalo kuom osara mimedo nyadidek. Kete mana kama en kaka wanene.